kaka japuonja Jaikwat bende jaloyo wechego mago mag ohala kaachiel kod uchumi. To ka wang'iyo piny luo kama ochomo ok wanyal koso ng'iyo kama wachome yorego mago mag uchumi kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni economically. Wanyalo wacho ni economically sani koro piny luo nitiere ong'ala mane kata nitiere kanye. Bende waneno ka wasudo mbele kose wachung' achung'a kose nitiere chier moro mobiro makoro ji osechung' malo makoro wigi oyawre ni e wechegi mago mag dongruok mar uchumi. Bende winjo bende waneno ka kwasudo mbele ahinya to gi sani mwang'eyo ni wechego mago mag sirikal loch gwenge kata devolution en achiel kuom gigo mabende nobiro kendo Raila Amolo Odinga nokedo ne ahinya mondo kel dongruok ahinya te kor gwenge mopogore opogore ma pacho ka moriwo nyaka counties magwa mag Luo Nyanza. Joyce, ipenjo penjo maber kabisa. King'iyo uchumi wa mar Kaluoland ok adiang' awuondi ni uchumi wa ber. But gima nyalo wacho ni there's a bit of improvement mosetimore. But this improvement kipimo gi counties moko bende manie Kenya ka tiyudo ka marwa is minimal kaluwore gi kane devolution ochakore. Joma nodonjo, governors manodonjo kachacha mokwongo ne ok odhi otiyo gi chance no maber mondo mi gilosi giket foundations manyalo miyo gi uchumi mar counties gi bedo maber. Now kibiro uchumi to penjo monego ipenjri en ni to ang'o manyalo miyo uchumi gin gik mage monego bed ni jogi timo mondo mi uchumi ni ogerre maber. Mane momiyo nowacho ni siasa kik wabedi, and I like gima Jakilifi chowacho Polo Kopolo ni kik wabeda ni wan wada mana go siasa ukinyi gotieno. Siasa marwa koro nyaka wa align gi economic development. Tenenia nyaka waketi these leaders to task. Miso mera we biro wa can you tell us gimi nyalo timo nwa iwinjo we bira kanida wa gi weche mamit moko mabere seche moko gin obscene kati ni wuokidhi wadwa ni binyiswa ni to ang'o mwidwa timo nwa. And you see in developed worlds it is not the political leader mabiro nyiswa ni ada gero ndara adwa timo nu ada gero nu bridge. Wan wawegi kwa loso organizations ineno kaka wabedo ge leaders councils, wan ge business community, wan ge the youth forum, wan mwabiro gi these suggestions. And these suggestions should start onego chakre ward kujucho kabiro e constituency and japiny koro nego ng'eni ang'o ma national government timo tang'o ma county government nyalo timo. Koro kwaseng'eyo the difference, then waketo leaders to task. Ng'ama dwa chung, for example, dwa chung kata like a ward rep or an MCA, you know, kata na MP. Wapkete pindo hizi bwana wanto kaka ward waka mage man wadwaro. Koro kwabiro on issues mag economy. Wan gi nam, and Namcha is one of the freshest water lake in the world. En achiel kuom nembe ma nigi pi maber ye moloyo. To king'iyo nambwa cha to namno onge gima watimogo, ok wa commercialize. Joma dhi lupe nam kodhi to kata na rech ma giyude maonge. Jolupo bedo nam the whole night. To kakoro chopo gokinyi king'iyo rech, king'iyo gara na pesa ma jalupo wago yudo ni seche moko siling 400 o siling 500 kendo kokodwa dhi kendo. Ma ok en gima nyalo konyowa. Neno. Koro onego wang'i issues mag the blue economy, onego wang'i the issues mag SMEs, onego wang'i issues mag manufacturing. Kamoro kata kakolare, wan gi mananas kachacha. Ang'o mamono jowa, and you see it's not like ni jowa ni waonge gi pesa mwanyalo timo gigi. Pesa no nitie, but they are shying away kata na mondo gi invest in Luoland kanyo. Joluo themselves. Apart from joluogo, wanyalo bedo gi policies moko mabende kelo investors mondo mi invest. One of the policies kata now on issues on land. How do you acquire land? Can we make sure ni lands go kata ginene, I don't know land lobe wagi. Yeah, they're easily accessible ging an investor madabiro. Koro magi gik monego beni kataka governor bet penge joge MCS to gini gik magi wono yawa wan dwaro mondo warwak investors because king'iyo ginene king'iyo resources magwa wan kod resources mang'eny
pok obed exploited. Niane, for example, the sugarcane industry. It is like it is mwandu gi nikech kata kwa tiyo kod ranyisi e county Masiano antiere kod Dominion Farm nitiere jaket mwandu mano biro kata kamano kaluore kod luosi ma ok ni kare jaket mwandu donge no ringo bodhi koro mage gik minena wuoye kaegi ni nyaka walos ndereni mabro miyo jalos jaket mwandu ni kose keto mwandu onyalo dhi uso mayot nyaka waduok kata na e counties nyaka waduok issues mag taxations nyaka wadog piny mondo mi nekech one of the things na winjo in one of the discussions manjo timre Ramogi TV ka ni ngato wacho ni kongo miuso kani kongo mar bia achiel ni bia ni en 300 Nairobi to the same beer is 150 Busia ki cross border to Uganda and yet one more also the same beer. It is because of this taxation. Koro magi gik manyalo miyo ngama dwa keto mwandu ne ok bed attracted mondo bi ket mwandu. Koro king'iyo our area, by the way, Nyanza region is one of the regions manigi resources maberie moloyo to kwatigi resources gi. Kineno the history of Japan. Penje kaka Japan gini owuok out of fishing industry. Where did technology that came later, but the fishing industry, Koro one of the first thing one unit, what resources do we have? And ere kaka wanyalo make sure ni resources wagi oduogonwa pesa. Issues mag tourism. Lake Victoria no kende, one of the first thing, it is a tourist a tourist attraction center. To king'iyo Lake Victoria, for example, along nam wagero mana ute wa mier maka prime land moko onego bed ni ng'ato dhi okawe dala ni okete onego bed ni jogi nyalo bido relocate to kuondego iwe ji gero kata na tourist hotel. Then the county government makoro magwa masani gi nyaka advertise gi ikech tourist bok dhi bire kokilando negi ni bwana gini nitiere ka nyaki lombgi. Then police joma koro nie sirikal ji kata kaka koro CS mbade gini sani kiwinjo ni training ana tim a lot of trainings atimo trainings ne the government institutions kana na private winjo ni training itero Mombasa training Naivasha sani koro gichako Machakos agomo mono trainings wagi bende dhi Kisumu moro dhi Homa Bay mage gik manyalo yawo this area so that gibro neno ka gichako bedo attractive nikech wanyalo kata loso beaches kama waket kata na sand kidwar white sand do wanyalo gedo white sand kanyo gi very nice hotels jibiro tourists gibiro kok walombo the investors